Mondo giyud kaka kuma ginyalo betie maber. Gimanyo mana kar jot. Odoyo. Kar jot. Mane kaka imbi nene ni report ni oko jopiny oaye gi lwete nono. E, jopiny to a gi lwetegi nono, to jotelo to ae gi gik moko te mane gidwaro. Ing'e ni gima ne jotelo dwaro ni giyud yo maber mayom mar wuok e ndara. Nikech ne gisekawo jopiny gitere ndara notim timgi mane gidwaro. Nikech ing'eyo ni jo ndara notere ji gi weche ariyo kende. Notere ji ni mondo ji oyaw server, kendo notere ji ni mondo nengo mogo dok odwok piny. Ripodni king'iye, onge yo moro amora mane wanyalo duoko go nengo mogo piny. Mogo ni e gima ok duok piny gi bedo e bura kata yalo bura gi jotelo. Kata jotelo koni chakre kawuono wadhi selo mogo siling alufu siling 100. Nikech ing'e ni mogo ma ji chamo Kenya ka oa kuonde mopogore opogore. Jomoko gole e dero maka to rege to chame. Jomoko be dhi rundo bando ka jirani to rego to chamo. Jomoko be dhi ng'iewo mogo moseregi mipimo gi mkebe to rego to chamo. Jomoko be dhi ng'iewo mane duka ma premium ma nengone nyaka bed matek kata e chumi ber to rego to jomoko be ng'iewo e duka ma kawaida. Moke gi te onge rieko moro amora mantie e bwo chieng' ka minyalo duokigo piny. Omiyo wacho ni ji odhi yalo nengo chiemo Bomas, mano ne miriambo. Mar ariyo, ineno ka ni yalo wach mar kineno kondike gi Kisungu maber to ndike ni review mar electoral process. To jopiny to notere ndara ni mondo oyaw server. Ka Ineno yawo ni mago server gik moko ariyo mopogore. Ka yawo server manotero jopiny e ndara. Onego wane Bomas kacha. Kondik ni yaw server to awacho nang'o? To wayiere ni iyawe koso ok yawe. To nikech joma notero gini e nyim doho ma Bomas nong'eyo ni yawo server no en mana gima itero go jopiny gi pi. Ok gima ditere e bwo chik ni koro iyale e chik. Nikech ing'eyo ni presidential elections ma Kenya ka ne bedo declared e form 34A gi B moket Bomas ma agents moa kon gi kon o verify. Ma server ni to mana ma ibuogo jopiny mondo jopiny oa giwe dho duka kamadho soda ni dak giyaw server ka ging'e ni ne giloyo adier. Omiyo joma notero gini Bomas to konyo jopiny sani koro kwe, ng'ama dhi wacho wach moko go onge. To gimokonyogi ma gidok go e udi ting'e ni onge kata mana wach tax miwacho ni. Kani iwacho ni tax omero jopiny adier, to nyaka tax mag county governments mane omed ka, iyudo ka county